in ka to nadwaro nyisi gimoro. Nyisawa. Ing'e ni dong ing'e ni aheri marach. Mano ang'eyo eh. Eh, to nadwaro ni ateri e dala kata idhi ine mamawa asto wabi ing'e, wadhi wadak. Baby, adier. Eh, adak kodi. Eh, baby. Baby nyisa, eh, nyisa maber koro. Ai. Donge ing'e ni- Agombo biro kono. Ing'e ni the first time mananeni Yes, baby. Nadwaro ni abi apenji ni ka wanyalo dhi out kata. To akia gimotimore nikech naneni to na freezer. Koro kawuono nadwaro ni ibika asto wadhi wawuoth matin. Ateri kumoro, idhi kata wago bal matin, ateri kata wane cinema moro nikech asto wadhi wacham yogurt. An baby dong ing'e kaka aheri. Ine maheri, ine namba achiel e roho mara. Lakini owadu chanda. Baby weri kode, dong an kodi. Dong en an baby. Ang'o momiyo iwacho wechege to antie Lakini ka ing'e ni an owadu sate abiro manyi, onyisa, "Eh, idwaro ang'o ka? Idwaro ang'o ka?" Baby, mano onge issue. Boyna. Pasi. Chalade. Aneni. Bana manyien. Aneno kiting'o chiemb chuny. Amae chiemb chuny. Pastor wara. Hope no worry. Adhi e chonga. Ne. Wachna. Lorwang'i. Amiyo. Lorwang'i. Eh. Muma wacho niya. Kamano. Nyako nyaka aa ka korgi. Eh. Odhi omany jodongo. Pastor mano muma mane? Mano muma bwana inochamo muma. Pastor matina ndegi to ti wuondo Ah, ti. we bwana ne nyako nyaka aa korgi. Eh. Odhi oriwre gi jo Jodalagi. Eh, jodalagi. Ikoni chiemo ne chop mapa nyako ne wuok dalagi. Eh. To dhi obet gi dalane. Ah, koro gima amino, amino ni nyaka. Donge ineno nyaminu no? Nyamera nya. Kate. Eh. Ah, Nyaminu no mona nindo, daka nindo. Pastor miya wach Nyasaye kende, miya wach Nyasaye. Eh, lakini weche hera bende Nyasaye oyie. Nyaka nyaka pastor nyaka bed gi jabathe bwana. Emomiyo ket no. Ahere gi chunya. Koro kiero ket, koro pastor. Ok igo dhoga borwa. Eh? Weche gi ang'eyo, Mandri gi ma. Alafu, mano dhi nyiew ni ket chak. Iket ket mawel kanyo, inyalo tere kama gawa moro. Icha ne. Pastor. Weche dhi, ne, ter weche maber. Pastor kik idew. Mai, ma ochopo ne Kate. Ma adhi miye te. Adhi miye te. To i make sure ni miya wach Nyasaye. Mano kende madwaro pastor. Ket adwara na ater Golgotha kocha. Idhi gure. Ok nadhi gure. Ne, weche Nyasaye adwa atere Golgotha kocha, weche maber bwana. Ket nyaminu no. Mano, hey, the future is promised with her. Iwinja. Mano onge issue. Ka en nyombo, wabro nyombo an kodi. Iwinja. Iwacho adiera? Baby. Eh, In koda? ing'e ni ine chunya. Mano ber. Koro watim kama. Koro idwa chamo ang'o kawuono? Idwa chamo ang'o? Awinjo chamo rech. Gi kuon mar bel. Kende. Dong ing'e no mano en Ok idwa mahero. kata chocolate yawa. An ok adwa chocolate. Mano To ema gweno? adwaro. Ok adwa gweno. Okay, koro in ibo chamo rech, asto an abo chamo gweno. Ibo chamo gweno? Eh. Wabro chamo marite. Okay, wabro chamo. In gi an e san achiel. Eh, abebo. Neni. Kaka Nyasaye notimo gima kare yawa. Ah, baby. No. Iketa luor. No, kama asto nonyiso ni nonyiso nini jogo. Nonyiso jogi. Adwa miyo James nyako maber. Adwa miyo James nyako ma kinene kama. Ah, inyera. Aki baby. Hey baby. Ini jowa, ijowa adier. Ah, mano adiera. Ing'e ni koro baby, ok wadhi watim kamano. Okay, ni sawa baby. Ding'e kaka eri. An be. Aya, wadhiwa. Nene. Nidhi we arwak wuochega kasto wadhi. Okay. Rita mana matin tu kasto wadhi. Wadhi wajaherana. Bwana kik igurnwa nyathi bwana, mano nyathi wa kende bwana. Adawe ne, terna we ne. Dhi adhiya ilos gi nyaru no maber. Losna weche kono bana. Pastor, Eh, consider it done. erokamano ba. Chopo. Taneno ni nyiewo mtoka. Ma, Eh, this is one of my cars bwana. Eh? ne. Eh? To podi. Podi weche abo loso weche. Abo kelo ni Range Rover maler. Kisa Range Rover, Pastor. kisa miya ket do. Eh? Nyaminu. Ayaya, owadwa. Ikoni ma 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 tere scrap. Ah, okay. Oh, ma podi. Ma obo we ni jo jagweng'u. Lakini Pastor, Eh, nyamerano to kik kik sida moro amora yude. onge sida. Sida kik yude. Wabolemo ga pile pile. Imi chiemb chuny. Ok lo. Jehova ok Ok lo. lo. Hey. Hey, ating'o wang'a karango gode. Hey. To ere kama dayude konyruok. Hey. Konyruok, konyruok ayudo e ket kende. Abe konyruok ayudo mana ofuko. Koro ne, waboromo donge. Pastor. Take care of nyirombe. Boyna, Hey. tima tima kama, los weche. Eh. Kiseloso weche. Eh. Ah, weche ni abo in Hey. nyaka wadhi kodi Calvary kocha. Ato kik igura. Ok abi guri, nyamino maguro. Idhi gure. Eh, ok nagure ai. Ne, boyna, kaka oloso no. Onge wach. Kik iketh weche. Ichopo maber. Mm. Sut ler kuomi, sut ler kuomi. Hey. Ket aket no. Hey. Yawa wadwa yawa. Kata stock be nanyisi ni medna to be ok idwa, idwaro nadi? Eh, Koro en Rose, ang'o idwa nyathi minwa, itimri ga koda nade? Idwa ni ang'iew stock to okwani ok ine ni akun. Ang'o matimre? Ang'o Ing'e mosetimre? pastor cha, pastor kia kia ang'o pastor. Pastor moro mofuwo e gweng' kacha. Eh, pastor ang'o? Pastor Pastor- Pastor Mark. Pastor Mark no. Ing'e ni boy ni ofuwo. Otimo ang'o no? Boy ni ofuwo. Aha. Ing'e ni pastor ni biro asto onyiso Kate ni Kate, Kate, ing'e nang'o? An aheri marach. Ing'e ni pastor no nocha winjo ni ochamre gi chi ng'ane Chi Joshua. matimbene. Eh. Kata nyithindo matindo mag skul gi. Be ing'e nokalo ga go. Ah, Ting'e gimotimoga. pastor achiel ni. Eh, tugwa. Neno pastor ni. Eh. Ing'e nomi nyithind skul pesa. Eh, eh, To nindo to osenindo gi nyithind skul. Ting'e nasewinjo ni nyithindo adi? Ariyo. Mosemi ich. Takweri takweri chon kata kes ni kokichunga. Pastor ni dhi nindo go maber. Ah, ah, Rose, iwacho ang'o? Iwacho ang'o? Anyisi adier. Pastor ni. Pastor achiel Jayalo, jayalo achiel ni. Jadolo no iluonge ni ng'ano no? Pastor, Pastor Mark. Mark. Koro iwacho ni odhi omak omak every. Ting'e nok noyalo ga ne en pastor moro malong'o. Mm. En pastor mofuwo sana. En ana pesa emodwaro. Ing'e ni abo timo kama. Abo manye. To ka kumoro amora ma ayude kama. Adong'. Eh, nang'o jaber? Ber. Yawa. Iriyo? Ariyo maber. Iriyo maber? Aber, iriyo maber. Nagombo mana neni. Nikech ang'o? Yawa, hera. Hera Hera mudo. simang'o? Yawa, aheri. Aheri saidi. Emomiyo asiko aoro owadu ma Ken chande mondo obi kata omiyi gimoro matin. Ing'eyo? Omi ng'a? Kaka ichal ka otenga ni i. Idwa ni waherre kanye? Yawa, yawa. Ne kaka ichal. Yawa. Thuol kende. Ah, dawe. Ki koni koni Ok ayany. ichako bayo ayany. An ok abaya ayany. In dak ing'isa ni iyiere. Iyiere nang'o? Nang'o dak imiya mana nafas? Ok adwa, onge nafas mamiyi. Adwa ni mana- Onge. Inyako maber, indisri. Mano ang'eyo. Miya nafas. An gi osiep chunya. Osiep? Tahere kabisa. Ne, chuny nigi chiemba saa ang'wen. Ang'eyo to te opong'. Ah, dawe. Opong' te. Keta keta ka e vena kava kanyo. Onge. Ai, An yawa. ok adwari. Ne, Ok owadu ma Ken, adwari. owadu ma Ken chandi osiko amiyo ga pesa pile pile. Okelo Eh? okelo niga pesa. An achal an inyalo nyiewa gi pesa. Ok nanyiew gi pesa. An inyalo nyiewa gi Na, pesa. Ok nanyiew gi pesa. Eh. Amiye ga pesa. Ne oterni, okelni, unyiew kata gimoro ariyo, shopping adek, adek tatu kanyo. Okelo ga pesa. Koro giming'e, an onge pesa masega neno. Iwinja? Kata achiel. Onge pesa masega neno to dil migo gi wuodwa ok adwa ng'eyo un dilu. Dhi nyuombe. An Ya. dak anyuom kodi. Ah, dawe. Dawe, ah, ah. Jaber, ne, ne. Just consider me. Osiep chunya kwanza, eh? Datera e odgi, eh? Korgi. Iwinja? Mano, Wadhi nyuombo jama ma kode. jakuo In chande. onge gi- Jama no, onge Eh, kuma mano biro ema teri. ahero. An adwa na Ineno- wari. Kono ok idwa na wari. Tema kweri ni kok itimo gimoro chon. To dhi kalo gi Kate to apenji in sure Kate ni to Ah, Kate an sure kode. Ing'e ni Kate ni komi pesa onge kaka onyalo Ah, betray. ok onyal, ang'eyo, Dong' ing'eyo nyiri. Ang'eye, Nyiri dong' ang'eye. ing'eyo ang'eya gi pesa Ah, ah, in. Lakini Kate na, ah, Kate na ok Ing'eyo ni kik onyal. iwach kamano nikech jok maseneno kokalo go e gweng' ka ng'eny Ah, Rose. osekalo gi ji. Osekalo gi ji, be ing'e ji? Be ing'e ji? Osekalo go sana. Kata osiepna moro nosiga kona ni pasta no noteme. Sijui otimre nadi nadi nadi, oorone pesa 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 pesa. Ing'e ni osiepna no ne chiegni donje. To an madhi akwera ni wewe kayudi to badi. Koro pasta ni, eh? Eh. Odhi okawo sadaka, asto obiro miyi, omiyo nyiri nyiri nyiri. Ochiwo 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 ochiwo. Okay, okay. Eh. To, eh. To chale nitie gima opogo. Pasta no ok ayiego, ok en ng'ama yore ler. To wad Kate wacho ang'o? Ken. Ing'e ni obo- Ken- ing'e ni Ken, Ken Ken no dog ing'eyo. ok ahere nikech chieng' moro nadhi nadhi asto nayudo Ken ochung' e dhoot kama. Anyise niya, "Eh Ken, inyalo luongo Kate matin." Ing'e ni boy no ochung' asto onyisa ni idwa Kate, idwa Kate, idwa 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 ang'o? Ken no kwanza ing'e ni an ok amosraga kode. Ing'e ni gima nawinjo ni ati Ken, ati pasta ni miyo Ken pesa. Kasto Ken dwaro ni pasta onyuom nyako ni. Gi thuon. Eh, gi thuon. Koro ing'e ni Ken timo gini nikech en oyudo pesa. Eh. To wach ni tek. Tim kama, ok imiya kata gimoro, kata cabbage, adhi acham. Yawa. Onge wach, onge wach. Eh, to kawuono aonge kata siling. Donge abo miyi. An wakawo, dhi los alosa chiemo ni. Abiro. Aya, sawa sawa. Sawa. Ah, erokamano. Mar adiot. Eh, lakini pasta no, ha, nyaka wanene. Adwa na wari nyako. Iwara to in iromo bedo babawa. Baba Idwa okure. nyuoma. Baba okure. In iromo bedo babawa. Ok Ya. ine kaka ichal. Yawa, Ne kaka ne, ichal. wek baya ayany. Ah, ah, An wek gi gimoro nyisa. ka. Ang'eyo ni in pasta ma kata akia iwuok kanye. Idwa nyuomo nyathi matin. Yawa. Nyathi matin, nyathi maler, nyathi ma fine. Ang'eyo an ma fine aler. To Okay, kik miya chance. Ah, ah, onge chance mami. Onge gima miyi. Akwa chance. Ok amiyi. Ok amiyi. Kate. An asehero chuora. Sani en chuora, anyalo luonge chuora. Abodhi alem, abodhi alem, adhi alem. Dhi lem, dhi lem. Aidh Kata gode kitiende ni kocha, matis alem, matis, alem, dhi alem lem. weru. Dhi lem. Ndoano, mano nyaka, yawa. Yani, nyako ma jaber ni. Ithuol, kata ne kanisa ni no ji, ang'o momiyo ji biro ega? An. Iseka nene e kanisi? Owara. An in gi Ken, gik mane ugoyo, an aonge. Kik uketa, kik item, an gi chuora. Eh? Yani, Osiep I chunya, have invested a emohero lot, ma, a lot on you. emohero ma. Iwinja? In nothing, in onge. Ne, jaber. Ne, pasta, kose gimiluongi. Kaw tiende ni gi ariyo ariyo, idhi kucho ugo deal ugo gi Ken. An aonge i deal ugo. Nyako ma fine kama. Ang'eyo an fine. Ang'eyo an fine. Indisri. Koro wuoth, wuoth kaka nibiro ka. Iwacho ni ok idwa jadolo. Wuoth na iwuogna ka, wuogna. Awinjo mana ng'ok ka neni, wuogna ka. An wek ng'iya kamano, wuog, wuog, wuog. Iwacho ni Ma mwandu. pasta machal nade ni. Ah, ah, wuogna, wuogna oada. Eh, eh. Iwacho ni mwandu no. Dhina kumidhiye, nenego. Pasta, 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 pasta tilama. Citizen Duga. heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi ingine. Jatend piny Kenya William Ruto omako chung' ni bedo migepe mag sirikal nyaka ti mana gi lony manyasani mar mbui e nyiewo margi kaka yor geng'o mibadhi. We revive and we bring new investment into that region and into that Yala swamp. En geno ne jopiny ma Siaya ma osebedo kadwaro dongruok e thidhia ma Yala ka jatend piny koro olieko ni nyaka kete e lwet jaket mwandu mabiro kelo dongruok. Ni kukosa, tumekosa amani. Sisi ni mmoja wenye wamechomewa nyumba. Walini attack usiku mwendo wa saa 2. Watu walikuwa wengi, more than 20. Na kama ulichelewa kwa shamba, ulale huko, uendelee kesho ya. Ng'ato achiel owito ngimane ka boro yudo hinyruok e tulo ma omuoch e kind jodak ma Mau Narok. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende store for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wanyalo timo arus marwa kiny. Iwinjo mano? Sanju bende oyie ni kiny waru arus. Pari ni gimoro ahinya. To mana machiegni kae, an adhi maye mor ma an godo ni te. To donge wate wadhi arus mar Niti to kik wach ne Pari, eh? Biro bedo surprise kuom Niti to kod Pari. Biro bedo mor maduong' kuomgi. An gi bwok matin Pari. Midhiero ma an adonje gi sani. Ok anyal yudo konyruok moro amora. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Eh, ber eh? Irwakri? Wuodwa iluongaga. Eh. Eh, nyisawa. Kwani idhi kamoro? Ah, onge kuma adhiye. Mm. Koro nan ga gi idea moro ka. Ehe. Nadwaro ni mondo pasta cha. Eh? Oh, pasta achiel cha. Pasta cha. Koro ing'eye? Eh, ang'eye. Adwaro niya. Adwaro mondo ukendru kode. Ing'eyo gimomiyo anyisi kamano? Ng'ano nigi pesa. Jama nomewo. Isewinjo ng'ano omewo ka chwarni? Ng'ano nigi pesa marach. Ing'eyo ni an ahero mana Jemo. En e chunya te. Ibe ken ing'eyo kamano. Ilewo ga chunya gi Wuodwa. Jemo ni. Ilewo chunya gi Ah, ah, Jemo. Ah, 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 an onge gima ang' ning'isa to lok pacha. An asehero Jemo. Ang'o ma Jemo osekonyowa godo e dala kar kae? An okonya gi gik mang'eny. Ka in ok okonyi, an okonya. Kok chung' achung'a kacha to bayo kidi ae to luongi. Ah, ah, Mano ang'o? weri koda gi Jemo na. Weri koda gi aherana. Weri koda kabisa. Koro ing'e ni abe ok abiro tiyo tich mar konyi kar kae. An ok Ing'a adwa duong' ohala, sani. ok adwa ohala, ok adwa ohala Ken. To ang'e ni ng'isa kama nikech mamawa gi babawa nosega tho chon. Ang'e ni ng'isa kama nikech mano. Ok adwa Ken, ok adwa. Koro ang'o michako paro gik moko machon manosetimre mar baba gi mama? Dong Kwani- nikech idwa timo gima ok adwa, an ok adwa, asenyisi mar ok adwa, ok adwa Ken, ok adwa. An kik inyisa gimoro amora nikech pasta no. En komi gimoko to kik igemna. An asehero Jemo. Kok inyal dak gi pasta timany kuma idhi dak nikech abe ok abiro pidhi kata sani duong' anyiew ni credit atimni ang'o anyiew ni lewni kwani iwinjo na naonge gi Abro girlfriend. dhi, abro dhi. To ok ochuno ni adak kodi. Ok ochuno. Dhi dak gi pasta ni no. Eh, Pastor Mark, eh? Ma in donge? To in ng'a? Eh, Pastor. To in ng'a? Eh? Nyinga James. Kare mana James. Inie James. Ingeni ingeni na na nagombo nago nagombo neno Pastor Pastor Mark ni. Eh, kata mana in. Pastor, eh, gi wuoche, eh, aneni, eh, gi muma kanyo. Wach Nyasaye, eh, opak ruoth, opak Ndalo ruoth. duto. Eh, ndalo duto. Nyasaye To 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 ka ka biro ka ka biro ka inyamo inyamo kumoro amora. Eh? Koro weche weche jam. Ing'eni weche awinjo jam- awinjo gimoro awinjo pasta in gi timbe maricho maricho ka. Eh? To abiro nyisi, eh? Abiro nyisi gimoro. Nyasaye e muma wacho niya, pasta man gi timbe maricho biro dhi e hell. Kare inie James? Eh, ma Inie an- James an James. mwaloro kodi ket. To nanyisi anyisi niya pasta pasta timbe gi maricho gi. Timbe gi maricho gi. Ibo dhi e mach, ok awuondi, ok awuondi. Kinda kodi, igalo ni in min right. Nadwaro timo kama, ing'eni abo teri e jodala. Eh? Abo teri e jodongo. Gitim ang'o? Gitim ang'o? Nikech timbegi, eh, pasta, nyoro, jonge nyoro naneni gi nyithindo ariyo. Nyithindo, mago Nyi skul, nyithindi. nyi skul ariyo. Nyithindi Donge na- koso? ah, donge naneni? In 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 itimri ni inie wang' dede koni, inie wang' dede area ni. In Pasta, jayalo pasta. Ne. Weri gi ket. Ne. Asayi. Adwa nanyisi gimoro achiel. Owadwa, stick on your own lane. Pasta. Wewe. Pasta. Ing'eni, ing'eni ata ata atema atema wuoyo kodi nikech ang'e ni Nyasaye Nyasaye neno gimoro amora motimore. Koro abo nyisi dichiel. Owari. Please. We apenji. Owari. Please. Owari bwana. Owari. Pasta, pasta. Ing'eyo Mark. Nyasaye. Ok adwa neno Jemo chakre kawuono e Ibro nene, kar kae. ibro nene. An ok adwa pesi ma gi pasta ni no. Ok adwa, ok adwa. Bas dhi many kuma Kidwaro idhi dake. in dhi. Dhi many kuma idhi dake. Many kaka inyalo golo giki Adhi kar ka wuok, mondo idhi adhi kuma wuok. idhiye. Onge gima inyisa, adhi wuok. Pasta nigi gimoro amora. Ang'isi ni jamano osefall. In ok idware. Abende Jemo nitie gi gimoro amora. Jemo ni gang'o? En gi en gi gima dwaro. In in ang'eyo in ok ikia gima danyisi sani. In gi chiegi no, onge gima ing'eyo. Dhi nyise, an kik inyisa. Kose imi chiegi no pasta no. An ok adwa. Koro koth chandruok tikelonwa e dala nang'o? Chandruok mane? Ithagri kanye? Ithagri kanye? Dong Jemo ichiemo dong ga? chandre. Jemo Ang'o ma chandre jamni kanye? godo? Ah ah, omiya ga pesa momiya oroma. Ohala ma entie godo, hera momiya, an adwaro mano. Ok adwa mar pasta no. Ng'ama duong' akia ni an kik inyisa nikech nikech pasta no ken ok adwa winjo. Ang'e ni in wuodwa, but ok ang' nawinj. Koro ang'o mori ibed gi jok ma pod odak gi jonyuol? Mano Kijana ema- cha dong pod odak gi Ah, ah, an jonyuolne. mano ema dwaro. Chunya an kacha. Obo konyi gang'o? Chunya an kacha. Ahero ahero Jemo. Yani en ka ei Ken, okang' ni okang' ni ng'e gima winjo nikech ok idwaga winja, ok idwaga winja. Idwa ni mondo atim gima idwaro, to okang' natim, ok adwa. Omera nonyuoli kure in? E osiptal. Ang'e ni osiptal en ni nonyuola e bungu. Ah, an kik inyisa Ken, ok adwa wicho kata gik Ichanda dala kar kae sana. Dhi An kwanza wadhi agotne anyise kaka ahere en wuon nyithinda, an kik inyisa. Imany kaka iwuok e dala kar ka ok adwa neni kar kae gi kijana ma machandre no. An ok adwa umaskini e dala kar kae, iwinjo? An ok adwa umaskini e dala kar kae, aluoro umaskini marach. Kok inyal kendo pasta no timany kuma idhi dak. In fact, gol giki e ot kanyo. Ikethona mogo kar kae to uchumi to rach. Pastor Mark, eh? Tim kama. Weri gi ket ka ok idwa ni wabed gi weche mang'eny. Iwinjo? Bwana wabo yware. Ing'e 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 ket nogo no. Ing'e pesa di ma akete kuom. An ema onyisi ni imiye pesa. An ema onyisi. He bwana bwana. An ema anyisi ni imiye Ne, pesa. Omera. Luora. Osega padi gi muma. Abo padi gi muma. Pada, pada. Pada. Kwani ibo timo ang'o? Oligo. He, abo padi gi muma. Muma pada, pada. Eh, tim tim gimoro amora inyalo timo, tim. Kara mana nagalo nini boy, nagalo nini boy man gi nyadhi, boy ma respectable, kara boy mofuwo. An gi nyadhi, lakini kibiro mako, kibiro maya nyara, ketna. Ketna pasta. Ne, Ah, wabro chwanyore. Wabro chwanyore pasta. Let the battle begin. Wabo laro, Wabo chwanyore pasta. ket. Iparo ni Ket no to ahero, ahero ket saidi. Pasta. Wabo chwanyore pasta. Wabo chwanyore pasta. Eh? Pasta. Ing'eni pasta abo koyi. Kuris wa, jachien Abo marach. koyi, pasta. Kuris, akwedi, kuris, kuris, ti. Satan marach. Tem imaka kendo. Maka kendo. In. Wabo diel. Ibo nena. Magi tang'o? Osiep chunya. Wachna. Nayiero nyako ma jaber. Yeah. Eh? To koro guogni timo ang'o ka? Omera wuogi ka, wuogi ka. Kono kimiyo guogni chiemo. Ai, to an moro beda miyo guogi chiemo. An kaka inena ni beda mi guok chiemo. Omera Cindy, aika. Cindy ni chendo sana. To koro, Ma en mkate miyudo kawuono? To dong' mano to e mkate mayudo ya. In chiem. Dongo mit. An ing'e ni ahero mkate mar rabuor. Mkate no gi an ok ahero. Nikech ang'o? Okayo ga iya. Ai, mano miriambo ya. Pok awinjo kuma mikate kae iyi. Ah. Lakini, chai. Dak imedo sukari e chai ni? Ah, to in imadho sukari mang'eny nade? Kwani in kine taka nini ochumi mar Ruto ni piny tek to in idwa mana ni ing'ine ni imadh chai sukari mang'eny nikech ang'o? To koro ipimo nade osiep chunya? An abiro ka gi wacho, nyisa okelna wach moro ni ichando nyamin nikech ang'o? An achando nyamera. Nyamera achiel kende mahero. Ah, ah. Donge koro kona niya. Koro mano to koro 411 moa kure. Eh? To kiling' apimni. Okona niya. Nitie kaka idwa ni ati otedni jaduong' pasta. Ting'ene to koro in pasta inyalo miyo nyaminu pasta. Ya pasta kin ng'ama ng'ongo. Ing'e niya, ing'e na bo ok afuwo mondo mi atim gima chalo kamano. Ne. Iwacho ga ni hera wuok e chuny, ok inyal chuno hera. Kok odwa ok oripo bed ni ichune gi pasta. Ema koro abe chuna ni mondo koro achune mondo otedne pasta. Nikech ang'o? Ok ber kata matin, ok owinj maber. Yaani gino chwanye. Apenji. Ongo mor. Apenji. Iseneno boy ma nyamina nyamera nigo? Nade? Adhi maber, wachna. Aonge wach, abiro mana limi kawuono. Ane kaka idhi, kaka life teri. Life tera maber, be ineno ka adich kae, adich gi gika gi, ema aloso aloso. Donge ineno kaka oro kae ber? Aneno kaka ler. To Jemo nitie? Jemo onge. Oh. Jemo kaka omedo wuok. Kaka omondo wuok. Pok obiro. Oh, pok obiro nyaka sani? Pok obiro nyaka sani. Ah, mano basi ang' naduog mana bang'e. Kose weche mang'eny. Kwani nyaka Jemo bed kae koro ibi limo. Dong ing'e ni abiro limo ute. Koro Jemo ema ne ng'ama biro Lakini neno ne kore. apenji. Nawinjo wach moro ni wach mar owadu. Owadu otimo ang'o? Donge nawinjo ni owadu dwa ni mondo okendi gi jadolo cha. Oh, wach cha. Eh, yu. Owadu oketa gi wachno nyaka nene ni akia ni pasta no onyuomba. To an ok adwa. An ok adwa kata. Kata. To we apenji ane, Kate. Penjawa. Be ihero owadwa? Eh, Rose, kaki penja penjo no owada. Ahero Jemo. Parena an Jemo e serious. chunya. Ihero Jemo? Jemo e chunya. Wuon nyithinda. Ahero Jemo. Onge gima nyalo pogowa. Ahero Jemo owada. Koro ka ihero Jemo to tapenji. Penjawa. Owadu ni debe ni mama u gi baba untie. Dotimre kamae? Ing'e ni otimre kamano nikech en momiya gik moko te. Nikech en ema koro opidhi. Ok en ema omiya gik moko te, ema omiyo nitie kamano. Donge an ok ane gima rach. Kijana cha odhier, onge pesa. To koro Joma in odhier watimo nade dala ka? Ne, to koro in imeyo, donge aheri, in imeyo, in gi pesa bade, donge yawa, in gi pesa bade. Itemo wacho ni adhier. Ok awach ni dhier. Ok awach ni dhier, atemo wacho niya. Dong kata in be i hustle mana. Koso be nitie kuma ase complain ne ok adwari. Ineno gima timre gi omiyo adwaro ni mondo nyamera oted ne pasta. Pasta cha nigi pesa. Ng'acha nigi pesa. Pok atieko. Pok atieko. Ling'anyisi ineno. Hera ok en pesa. Hera en gima wuok e chuny. Nyisa nyisa mano. Koro akia gimomiyo itimori kamae. Akia ni debed ni e ginene e position mar nyaminu no di feel nade. Adhi feel maber nikech ma adhi e dag pesa. Ng'ano mok ohero pesa? To nang'o an an kodi to in mana hustler. Nyamera en ng'at maduong'. An ema ang'iyo kaka ochiemo, ang'iyo kaka orwakre, ang'iyo ne nyaka credit. Kata ka in dong inyalo ol. To wanyisi. To chal ka gima ionge side mari ne side mar nyamera, dong. Koro matiende ni dwa nyisa niya in ibet ka nirito pes pasta omiyi ekitera go out. Koro matiende ni yawa. In wuoyi machal nade ok inyal dhi manyo tich ni inene irito pes pasta. Kata kawo pes pasta no be mano tich. Ne in koro kik ipenja gik mang'eny. Pesa ma watiyoga godo go wuoga kuom pasta, iwinjo? Sawa. Yier ni imanyo ibet side mar nyamera ama an. Ibiro nyisa gima nyamera miyiga. Nikech apa ni an ma spend ga kar ka sana. We mano to rach, gidwa tich. Kelo na mkati machalo ma kodi kamae. Ok iwe. Ok iwe. Mkati machalo na kodi kiwe. Kanda chunyi. Koro ing'e ni en kaka babana gi mamana. Koro onge gima nyalo nyise mondo olok pache. Koro en odwa ni mondo atim kaka odwaro. To an ok adwa. An ing'e ni asedwaro gima adwaro ema timo. Onge ng'ato ma nyalo biro ka ni tim ma to atim ma. An achung' gi gima nawacho mokwongo. Ma ema dwaro. Ineno? Koro mano ema wach ma wantie ga godo e ot kucho. Wagore ga. Wachno ne Jemo kona. Iya nowang'. Iya nowang' sana, iya nowang' sana. Nok awinjo maber by the way. Ineno kata ka nyisi kamae? Chunya nawinjo karama. Koro anyalo timo ang'o? Anyalo timo ang'o to adak gi wuodwano? Onge kata gima anyalo timo. Dong abe ang' nonyisi ni wuogi. Awuok, dong onyisa ga kamano chakre nene ni awuok e ot kok adwa ni pasta no nyuomba. Ok adwa. Ni otimre sana. But onge wach. Wabro ng'e gima wabro wabro timo. Koro ka Jemo obiro yawa nyise ni nantie ka atemo gochone to simbe osim yawa. Koro igochne. Koro Jemo ing'en be kaka nokona wachni gotieno. Wachno nothago chunye, nothago chunye. Jemo chal mana kia noywak an akia, lakini iye nowang' sana. Emomiyo abiro nene. Koro ang' ninyise kaka anyisi. Iwinjo? Onge wach. Nyise ni abiro manye nikech atemo manye e simu to ok oyudre. Onge wach. Nyise ni Abiro dok timo tijena gi. Ah, mano en sawa. Intie atia adich tiji. kae. Tijegi ola chieng' moro ni bi konya kae, donge? En sawa. Onge wach. We adhiwa. Aya, oriti. Oriti. Aya. Ne kidieny mar ariyo, sa 4 otieno. Kik idhi mabor.